Alwora ma Utange manie od bura ma Kisauni Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi oresgi bang' jago mikoni en jaket mwandu muko ute gi e bwo arita mager mar obila. Gikoni kata bang' doho miyo gi thuolo mar dhi nyime kod dak kanyo kapod buchgi dhi nyime. Ne gipo mana ka tingni kod kweth rowere mamanore gi gige lweny opor kuomgi kendo chako gologi e ute igo mapiyo piyo. George Aoko ngi ler mar wachni kwa Mombasa. En ywak mag jodak e gweng' ma Seven Stars Utange e Kisauni Mombasa bang' tingni kaachiel kod kweth rowere por e ute mag jotie kendo muko gi duto e bwo arita mager mar obila. Gikoni gimomako dhogi en okang' mane okaw mar muko utego dier otieno, gino mane ogoyo nyang'eng jodak go mahao 200. Wamekuja tena usiku wa saa 8, hatujui wametoka wapi, wafanya kuona nyumba inavunjwa na wewe uko ndani, ambayo hiyo ni hatari. Kuna watoto walioumia, kuna wengi walioumia na sisi tuko hapo. Makaratasi ya watoto wamekanyaga na wale matinga wamechoma kila kitu. Kama mimi tayari nilitaka kurepiwa, maana kama watu wakiingia basi hawataki kujua sima, hawataki kujua nyama, hawataki kujua mtoto wa mgongoni. Yeye anataka kufunja. Serikali nawaomba mtuhurumie, maana tumechoka kabisa, tunanyanyasika. Sisi ni watu wa kupenda amani. Lakini sasa ni kama serikali yataka kutuchokoza na kutia mori hawa wananchi. Na maskini akilia, tajiri atakuwa yuko mashakani. To kata bang' chwalo ng'ur e doho motenore gi wach lopno e thuolo mokwongo, gituoni jaket mwandu no pod oramo kendo dwaro daro gi kanyo gi thuon. Luoro margi en ni obila bende koro chal ni otenore korka jaket mwandu no. Hawa watu hawaji mchana. Kama wangekuja mchana tukaongea nao, lakini hawa wanakuja usiku ambao sisi hatuwezi tukajitetea. Ukijaribu kukimbia, bunduki kila mtu ameshika. Sasa ni ukae hapo wafanye kile wanachofanya. Hakika tunaishi maisha magumu. Sasa sisi tuuliza serikali. Walisema kuwa mambo na bomoa hakuna. Kama ni kubomoa mpaka kikao kikae, kama ni sub county committee iende kwa county committee, security committee wa assess. Hakuna assessment imefanyika. Gikoni ywak gi mar dwaro resruok e apis jalup county commissioner ma Kisauni ne bende ogore Luanda, gino mane omiyo ginindo koyo gi nyithindo. Tumejaribu confirm pia na bwana DC, hajui lolote liloendelea. Sasa kama DC ni chairman wa sub county security committee, hana habari. Huyu mwenye kufanya haya mambo ama mwenye nguvu kuamrisha polisi na wauni kuja kupiga watu, tuwauliza ni nane. Muko mar udi e alwora no osebedo katimore kinde ka kinde ka koro jodak ma alwora ne ywak ne piny owacho mondo mi omanye kaka nyalo tiekore gi midhiero ni mondo mi gidag gi kwe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.